Oseketo tenge omenda maromo siling bilion 68 ma idhi chulgo jogo mane ochiwo lopegi ne piny owacho mondo tigo e gero kar pur mar Lower Kuja irrigation scheme e sub-county ma Nyatike, kaunti ma Migori. Ma ripot ma ogol kod apisa maduong' e migawo mar pur ma itimo kikuyo pi e puothe ma idendo ni irrigation. Jafwambo marwa Jojuma miyowa mathoth. E kinde limbe mare kaunti ma Migori mokalo, Jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni piny owacho mare dhi chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo koro tigo e gero kar purno ma Lower Kuja irrigation scheme. Singo ma jatend piny Kenya nenore ka gima koro dek chopo e kinde machiegni kaluwore kod lipot mogol kod jagoro maduong' e migawo mochung' ne purno ma ikuyo pi e puothe kata irrigation scheme e Fantus Kimotho mane wuoyo kinde mane romo kod gavana ma Migori Yako, romo be ne ochope kod kweth mawuok e riwruogno mar Food and Agriculture Organization ne wane piny owacho seketo tenge omenda maromo milion 68 ma idhi tigo e timo chudone. Initially there was a figure which had been agreed upon with National Irrigation of 28 million, but later National Irrigation preceding that visit, they did a new evaluation and they agreed with the farmers to a figure of 68 million, just as the governor has confirmed. The 68 million comprises of 1,400 people who are supposed to be compensated. Gima odong' en mana muruko duolno mochwechego mag lope maonge kaka National Land Commission mondo koro limgwego mag Nyatike kendo koro yang jogo eko ma onego mi chudone kapok otim chudone. Gavana ma Migori Yako e kinde twak mare ne opuonjo jatend piny Kenya William Ruto kuom chopo singo mare. Verification process had been undertaken, the evaluation had been undertaken. But because compensation and land-related matters are the domain of National Lands Commission, it is the nod of the National Lands Commission that is awaited. So this is good news to farmers, and this is a confirmation that the presidential visit was not just mere talk. It was a talk that has been followed with positive action. Kaka yo man ni kar pur ni mar Lower Kuja irrigation scheme koro tiyo makare, tend kaunti ma Migori bendo donjo e winjruok kod riwruogno mar Food and Agriculture Organization mar jolo jopur ka gichiwo negi kothe kod kony mamoko. To give out some seeds to the farmers, rice farmers also, but also on cereals and pulses as well in Kachieng ward. Projects gi te nyalo miyo wa pi maler kendo nyalo miyo wa puro eka 19,000. Kenya kaka jo Kenya duto onge gi mchele moromo. In the lowlands, they are going to also provide help farmers in water storage facilities such as water pans, which will actually also enhance with an objective of also increasing area under irrigation for those who are not covered under the irrigation scheme. Piny owacho malo kaachiel kod mano mar kaunti wacho dipo ni koro ket maino e chenrogo mag pur e kar purni to koro deko nyuol chiemo moromo ma bende koro nyalo konyo e duoko piny nok machimi pacho kae. Mchele michupure Kenya kamiluongo ni Mwea irrigation scheme, sirkal ma Japan emane okete pesa ma omiyo bedo makare. Lower Kuja irrigation scheme has 19,000 acres. Phase 1, which is already complete, has 7,000. The balance of 12,000 is actually what His Excellency the President launched. That project is worth 1.4 billion. The balance, His Excellency the President promised that during supplementary budget, he's going to add us another addition of 300 million on top of what we currently have. And in the next financial year, he's going to give us a balance of 1.1 so that we ensure that we bring the project to a completion. Kar pur ni mar Lower Kuja irrigation scheme lach ne romo gana 19 kata kamano mana maromo acres 4,500 kende ema sani kori pure. George Juma, Ramogi TV, Migori.